Mamuol ka bende okwayo obila mondo mi ochiw mana arita ne jong'anyo. Otunga owacho ni rowere mag Gen Z ni kod ratiro mar bago ng'anyo to nyaka obed mana mano mamuol. Ng'anyo nie katiba. E wakwayo sirikal mondo omi nyithindogo arita motegno. Sirikal marwa omigi arita, polis omigi arita motegno. Gima onego ging'i mokwongo ni ka nitie jomoko manyalo chochi e kwe, machalo kaka jokuoge manyalo donjo e nyithindogi, to gikaw negi hatua, gimakgi to gitergi e court to yalgi ma ok tiyo gi lisasi. Nikech ni kwe obedi e piny mar Kenya ka, koko ok wadwar. To kata Gen Z go wakwayogi ni sama gidhi ng'anyo kaka jodolo, ging'any mos. Koro polis be we tiyo gi force mamalo. Jadolo nokwayo sirikal mondo one ni obila ochiwo arita makare ne jogo ma bende biro bago ng'anyo odiochieng' makiny kendo neno ni obila machiwo arita orwako lepgi mag tich. Achako akwayo inspector mar polis ni sama nyithindo gi dhi e ng'anyo, polise